Jalup jatend piny Kithure Kindiki ojiwo singo ma sirikand Kenya Kwanza ma siro somo ma pacho ka ahinya e rang'iny ma primary kod secondary skunde mag piny owacho. Kithure okoni moko kuom lokruoge ma gichano mar rido oriwo keto thenge 30% mar bajet ma pacho ka ne sekta mar somo mabiro bugo somo chakre skunde ma primary nyaka kuonde tiegruok mamalo. Bende okoni gitieko chenro mar yango lai ma nyasani mar kemis mabiro konyo yango jopuonjre duto manie sikunde piny owacho laini ma bende ema ibiro tigodo e miyo skunde omenda ma somo. Opako okang' ma sirikand Kenya Kwanza osekawo e ndiko mahawo jopuonj 100,000 e bwo thuolo mar higni 3 ma gisebedo e telo. Nearly 30% of all the resources of Kenya to fund education. In the last 3 years, the government of Kenya has built 23,000 classrooms in junior and senior schools, basically in secondary schools and primary schools as well, out of which 7,000 have been built through the national government CDF, and the other 16,000 have been built through the Ministry of Education. We are now in the process of building 1,600 laboratories to schools that do not have laboratories, especially those that will be in preparing students for STEM subjects. I want to confirm, Your Excellency, that the capitation for third term has already been released. It is being worked on from the Ministry of Education as we speak and should be in the accounts of the various schools within the wing.